Mago mag siasa jokanye duond bura mar ODM me kaunti ma Kilifi dwaro ni ogai ma duond bura no Raila Amolo Odinga odhir piny owacho mondo mi oketi e tim paro manogole report NADCO kapok gi ng'ado mar tiyo kanyakla. Magine giwachre umane gi bawo gi Raila Amolo Odinga madhi nyime kod timo limbe e kauntis mopogore opogore mar sumo pach jokanyo mag duond bura mar ODM motelo ne okang' mar siasa ma odwa kawo. Joja oko ne giler. Bang' bagoromo gi tend ODM e kaunti ma Mombasa, ogai mar duond burano migosi Raila Odinga ne oyuoro e kaunti ma Kilifi, kuma bende ne orome gi tend duond burano mar sumo pachgi. E romono, achiel kuom gigo magidwani Raila odhir matek en neno ni piny owacho keto e tim lipot mar NADCO magikoni kide kelo fongruok e pacho ka koponi okete e tim. Kelo lokruok e duol mar IEBC, duoko chien ngima masane ong'awre ne oganda mathoth ka achiel kod chuogo agucho muom ne MCAs mar timo dongruok e moko kuom gigo manie lipodno. NADCO reports na maneno mengine yote kama chama wakati tulikuwa tukipigania kwa Azimio kwamba tumempa ruhusa baba aendelee nayo. Sisi kama Kilifi County na naunga mkono wale wengine ambao tayari ashashauriana nao kwamba aendelee, kwa sababu Kenya hii ni yetu sote pamoja, na hatuwezi kusema hata tukikaa kando ikiharibika bado tutalaumiwa tu. Kwa afadhali turekebishe tukiwa hapo ndani. Mimi nimetoka hapa na wakanipatia mimi kibali ili niweze kuzungumza na watu wengine. Sio tu upande ile nyingine ya serikali, hata wenzetu wengine ambao kwenye upinzani kama Azimio. Nebende gikoni tend ODM nego keti maino etego duond burano e kor gwenge mar neno ne gibedo kod kwan mathoth mag jogo ombulu kochopo yiero mar higa 2027. Pande ya ugatuzi, shida hii ni kwamba pesa haiji ya kutosha hapa chini ya kufanya kazi sawa sawa. Vilevile wamesema ati mambo ya miundo msingi vilevile haendeshi sawa sawa. Mambo ya hii ujenzi ya masoko, hata hii affordable housing vilevile kuna changamoto. Kwa hivyo yale yote nataka waone kama vile inavyofanyika. Lakini muhimu zaidi wamesema wanataka chama chetu cha ODM imarishwe. Moko kuom gigo mabende gidwani Raila olosie matut en yore mag bero uchumi ma pacho ka, bero sekta mar thieth, kaachiel kod piny owacho keto e tim moko kuom chenro mag loch mag kor gwenge mabiro miyo omenda ichwalo e yo makare ne tend counties. Uchumi wananchi wanaumia. Hali ya maisha, gharama ya maisha imepanda, ushuru iko juu, kupani matibabu, mambo ya SHA bado haijafanya kazi sawa sawa. Sisi ndio wanachama, ndio viongozi tuliochaguliwa hapa na ODM, na yeye kama kiongozi wetu sidhani atatutia kwa shimo, na tumesema yeye endelee, na sisi bado tuko kwa ODM, si unajua. George Aoko, Ramogi TV. The county makisia pisas mag